kuom ji 3 ma nyolo osienyore e kar kunyo mula ma Ogago e kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya oyudi odiechieng' mar 2 mar menyo. Kaka Steve Biko lero, familia mar jogo mowito ngimagi e kar kunyo mulano koro kwayo sirikal mondo okonygi e chenro mag ik. Bang' tayo chenro mar manyo ringre ji 3 manyocha losienyo e kar kunyo mula ma Ogago, gikone to jopiny matayo chenro mar manyo ringrego noyudo ringre achiel otieno manyoro, kendo obila nochwale kar kano ringre ma Bondo. Okinyi ma kawuono, jopinygo nomondo kendo goyo tach kae mar dhi nyime gi manyo ringre mamoko 2. Joma nye bur odiyo nyoro nye gin ji 3. Gi sama walosogo ni osegol ji 2, ng'at achiel nyogol nyoro saa 4 otieno, notere muchari ma Bondo. Wachak wagolo ng'ato machielo sani, pod nitiere ka. Sama wantiere ni koro wadwaro dwaro yudo kaka wanyalo golo ng'at modong' ei bur. Apani wabaro yien ka sani mar mondo mi oten go bur mondo wayud kaka wabende wagole oko mondo otere e muchari. Wachiegni golo ng'at mwili modong', to kata kamano, nikech koro condition mar bur omiyo bur ochako sienyre kendo, but pod watemo, yawuoyi nie bur ka temo kabisa. Kaluwore kod George Ayomo, jal mochung' ne chenro mar manyo ringrego, sienyruok mar lono en achiel kuom midhiero ma gikalo e bwo lowo, nimar gionge kod jolony ka koro gitang' ne ngimagi. Material mwatiyogo kwamenyo gin material moa kota kota. We iyudo ka kata sani masin pod mor, wabaro yien mwakwayo akwaya kuom ji. To kidhi piny tiyudo ka lowo pod ridre. Tiende ni pod kok watiyo maber to masira moko nyalo neno. E kindeno, moko kuom familia mane osegol jogegi noywago lal ma giyudo nimar yawuotgigo ema ne giketo geno kuomgi. Nikech ojandwa ni en ema nyocha wang'iye kendo ema nyocha wan gi geno kuome. Nobiro konyowa kaka koro wan minene maonge nyalo kata teko. Koro gi sani to gima wadwaro maduong' ni sirikal mondo oa malo odonjre e wechegi. To akwayo mana ni kaber to sirikal onego onyis jo community kata ka watiyo ni wamanyo kaka wakonyre to ngima onego wang'i mondo mi kik wadonj kamoro ni wamenyo tidonjo kama samoro ngima ni kore malal. Kwayo margi ne piny owacho kod josi lwedo mamoko en yor yudo kaka gibiro kowo jogegi kod chulo bil mar mochari. Koro awa kwaya kwaya jo county ka uyie to konywa uru nikech bil mar mochari ni ka, sanduku mibiro kowogigo ni ka, to lwedo ni nono, nyithindo gi onge jonyuolgi, lwedo ni nono. Akwayo sirikal ma county government mondo okonywaye nikech wan kod rem, wan gi rem e wach iko, wan gi rem e wach kaka pod nyithindo gi nitie ka nikech nyithindo 2 osegol, achiel pod nie bur. Yo minyalo golego bende pod onge nikech kidhi gole to bur sienyre. Wayudo pesa nyoro to nyo tiyo ng'enyne e wach mar tinga manyo konyowa e golo body, e golo bur, pi, lowo manyo nie bur. Koro wayudo ka wan kod rem mar pesa to pod wadwaro ni mondo wagol jogi mondo at least ndalo koro 3 gi koro dhi mang'eny. E kinde ma chenro mar manyo ringre ji 3 ma gin moko kuom jokuny mula ma nyocha lowo osienyorego e kar kunyo mula ma Ogago e sub county ma Bondo dhi nyime, moko kuom familia moseyud ringre jogegi koro kwayo kony mar mondo mi sirkal osergi e bil mar mochari kaachiel kod ting' mar timo ik. Steve Biko,